any house, any changes brings commotion. Kate odi kamidaki. Sache moko ka change moro biro ineno ka ngato timo. You are no person takes it easy with changes. Ado achonia sandi nyocha Raila nitie sirikal mar Uhuru. Was there opposition? Yes, there was opposition. Members of parliament like Wakina Mili, Maboda, Kaluma, Utienda Bono, Wandaigiri, they stood up. It doesn't mean the Koro ka serikal okawo jomoko dhitiyo ni serikal. Koro we have gone down the voice. To wanyalo wacho ni jogo ma okawa dira jogo mokaw mar mondo mi odonje serikal gin jogo mosebedo kwa neno ka loso kendo sebedo ka loso motegno ka gipingo serikal dhi bedo nango going forward. No, gin kore magibo bet baja loso serikal mane gipingo. Gine go big positions mondo gi create spaces of where maonge corruption. He creates spaces maonge mibadhi. He creates spaces maonge nepotism. He creates spaces maonge tribalism. He creates spaces makila every Kenyan life matters. Koro gimado kwayo, let's think about how to make Kenya great. Ikwa think koro nikech wira ino kodiro ni koro Azimio kende emojaluti. Azimio is not a person. Azimio is an idea whose time maybe have passed. We need a different setting up. Koro gimado kwayo niya wane gima wanego wuode gikmojo chotimore Kenya ka waloso nadi Kenya. And these people that have come from ODM, they have been asked to help. Kaka ansani atiyo Ramogi Odinga. Another university kata America nyalo kwaya ne wadwa kawo Agnes nikech Agnes tiyo kama wadwa kwayo Agnes mondo Agnes obi okonywa. Mano okene ka bete university no okanyal wacho gik marach mag university. I have the freedom of speech, the freedom of power, raising up my ideas, and every opinion is respected. Koro gimadwa modwa ket tesreka. Ne, Joma kaka the presenter, the person who was talking before me. Jogi duto tie gimagi magi which of the youth. To irelo seng'eyo ni sirikal mar nus mkate ng'ama ne oringo gotieno mobet vice president. Martha Karua chien mowacho ni to kendo oketo Kibaki mobet president gotieno. All the Jubilee people, they were once against the very Raila they are talking about. Mokawo gi moketo gi ot mobigi comfort miluongo ni Azimio. Koro gima wadwa kwayo ni jo Azimio openjre ni ka sirikal ni wadwa mondo sirikal kik dhi mbele. Gama umie, don't get mwananchi. Gama modi street and mwananchi. Koro ka taxes and high. Don't get badi kaja. Badi is a finance bureau. Monge gimatemo. Oket Oparanya has run the public service before. He's a public servant. Oket Joe is swavi. Kata koko somo kamana. Oge gik minding. Ose winjo gik matimore post. Oket Jomoket go duto. Oket Wadai. Wadai is a lawyer. And in energy, you follow rules and regulations. There's no corruption case against Wandai. Will the voice of Azimio be silent in parliament? No. They are able to say, the government here, you are doing well, here you are doing wrong. We only lend you these people. It doesn't okawa mi ujogi. Okongi sodukoro dogi wa bolori. Okeni sadikoro Raila bo biowagi matimore maraj. No, he will speak to the truth. He has always spoken. Kata manen prime minister no wacho matimore. Mo wacho ni kata ko my prime minister nyalo bi. Tadire kaka matimore sani. Ruto is a clever, very suave man. Ruto no wacho ching manolando jomokuom. No wacho. No wacho na I'm talking to Azimio. No wacho maber na I'm talking to the different political parties and nationwide consultation. Mondo mi wajoma wanyalo tiyogo to move this country forward. So gimawasi korega Azimio. It's not about Azimio. It's about the different political parties. Are we willing to move from our stand? Mondo walok kama wantiere. Mondo wadhi, mondo wabed pin e mesa. Mwanyalo wacho
Kenya ni kaka waneno, ok dhi maber nikech kama. That's the call for national dialogue. To gini timore nyaka South Africa nyocha waneno. The enemies became together. France